Jokaramoga Jwang' wayudo thuolo mar go mbaka kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Migosi Raila Odinga ma bende en achiel kuom jok mosetawo piny Kenya e lemo mar bedo kaka jatend lo ma bende idendo ni Prime Minister. Jakom machiegni loso gi Ramogi TV. Erokamano omera. Erokamano nikech kaluwore kaka sa obet obiro mana bilo mbaka matin. Kichopo kiwuok e pinyno mar South Africa to gimikwongo keto e it jo-Kenya kaachiel kod kweth mag Azimio ni ok iyango jatend piny William Ruto kaka jatend piny tok yiero. Bang'e moko kuom jood bura mantiere e Azimio pod obilo kode mbaka. Ma weyo governors mowinjo bed ni seche moko bende go kode mbaka e weche mag dongruok kama nade? No, erokamano. Mokwongo adwaro ni mondo akaw thuolo mondo amos joka nyanam odiochieng' ma kawuono. To amor ahinya ni jowa osebedo gi chuny motegno kinde mokadho gi duto. Inyalo paro ni ka nyocha ne pok adhi safar oko piny Afrika ma milambo, ne awacho ni ok abi loso e weche manyocha otimre gi nyaka weche moko timre. Na chakre dwe mar 12 asebedo ka koro jothurwa ni pok ochopo sama abiro lose. Koro mana ka gir kiragi ka nyocha ne an Afrika ma milambo to hundhe moro noloso owinjo ka oloso matek ma jopiny owinjo. Onyiso gik moko duto te kaka chalo weche mag yiero mane okadho. Mano akwero ni ok anyal lose. Nikech kana kalose awuon kama to chal ka gima aywak mara kenda kama. To nang'eyo ni nitie adiera. To iwacho ni adiera ok tow. Nyalo biro wuok. Koro bang' ka gigo osedhi kamano, to wan wawegi ne wadwaro jo jorieko ma manyalo donjo e dagno. Mondo ang'o manie iye kanyo. Nitie gima iluongo gi dho ngere ni ethical hacking. Tiende ni idonje gi yo mariek mondo iyud adiera. Nikech nitie joma donjo e iye kanyo gi yo mar kuo. To nitie joma dwaro donjo kanyo e yo moro mondo adiera owuogi. Ne wayudo joma riek mane wagolo oko. Mane obiro gi mashinde ma magi. Mane giketo mashinde go. Seche moko giketo gi ka gin Athi River kucha. Nikech jogi be ne luwo gi. Kidonjo e iye kanyo to gineni. Tidwa ng'e ni in kanye. Seche moko gidar kanyo gidhi Kiambu. Moko gidar koni gidhi Narok koni. Kuom dwe achiel mangima ka gidwaro gigi. Mane giyudo adiera. Adiera no ne an kane waseyudo to wakano akana. Koro ma ka gir kiragi to po ka humbe chopo ochako loso. Mowacho ni en e iye kanyo en ja iye kanyo matiyo e iye kanyo. Adiera mantie e magi. Ok unyal ling' ok unyal neno mudho mulayo e ot. Wadwa ni jo Kenya mondo ong'e ni mae kaka ne ogo otimo ombulu. Koro ka adiera gi owuok ka an South Africa. Yes. Emomiyo koro akoni jowa ni kaduogo to abiro loso. To ka koro aduogo ni to giromona to adhi loso gi jopiny cho Kasarani. No, I mean Kamkunji. Ema koro adhi awache ni ah, gini onyiso ratiro ni Ruto ok noyombo yiero. Nikech ok nyaka gima wang'iyo kanyo nitie constituencies ma Kenya ka gin 290. Bwana Chebukati nowacho ni ok obi lando yiero mar president kapok oyudo form 34 Bs 290 moa e constituencies to mede achiel mar jo diaspora modak oko. Kapok oyudo mago to ok obi lando. Koro jawagi kano rieko mane wan go gin gidhi ma giyudo 245 constituencies. 245, 45 wachne ni ok oor gi machine koa e polling station. Noting' gi returning officer mokel Bomas direct. Kikawo duoko mowuok kuom constituency 245, Bwana Ruto noyudo kura 4,600,000. Wan wayudo 7,200,000. Koro kikawo 45 modong' cha, igolo e gir dak mane Chebukati nigo ka, midhi riwo koro duto mibedo gibedo 290. To Migosi Ruto yudo kura 5,900,000, 900,000. To wan wayudo kura 8,100,000. To wayombe gi kura 2,200,000. Mano e adiera mantie. Koro mano e penjo mapenji ni ka in gi duoko ma kamano, inyalo wacho ni Bwana Ruto onego bed president mar Kenya ka? Mano e penjo manyicha penjo. An awuon gi chunya taneno ni Ruto ok nyal bedo president mar Kenya gi yo mar kuo. Machielo momiyo awacho ni Ruto ok nyal president en ni commission mar yiero IEBC nigi jokanyo 7. Ok ginyal bedo ji 8, be ok ginyal bedo ji 6, be ok ginyal bedo ji 4, be ok ginyal bedo ji 10. Nyaka obed namba ma ok nyal pogo gariyo. Iluongo gi dho ngere ni odd number. Itimo kamano nikech ang'o? Mondo kik ka nitie pogruok e paro to kik bed ni nitie tuo. Ginyalo bedo ka gin ji 5, ji 2 gi ji 3, kata ji 4 gi ng'ato achiel. Ka gin ji 7, ji 3 gi ji 4. Koro tiende ni chik wacho ni jo 4 ka ochung' konchiel to margi cha pek mohingo ji 3 cha. To kine gima kwano ma gini ma ogore Kenya. Ni Chebukati gi ji 2 ema dhi lando. To ji 4 ka iwacho ni riambo. Koro ji 4 cha kendo koro chak koro donjnegi kuom miriambo. Tidonjonegi mana gi Chebukati nochung' kende ni kende. To onge evidence ma Chebukati ogolo ni joka riambo. Koro emomiyo owacho ni ok wanyal yie ni joma nochung' adiera ma sani koro isando, koro iriembo ka guogi, to joma ne okelo weche mag kuo kaka Chebukati giri, koro sani ma koro ipako ni joma beyo. Mano emomiyo wacho ni jo Kenya nyaka yier. Gidwa chung' e adiera koso gidwa chung' e miriambo. Mano emomiyo wachung' kama wachung'e. Erokamano. Kia